mondo miler ne jopiny. Atamalo adi madhie basari, atamalo adi madhie chenro mag arita, atamalo adi madhie chenro mag gedo gi ndara, gik mopogore opogore. Kamano, CDF of course ing'eyo ni nochakore chon higa mar 2003 ka MP ma Mukurweni mandalono maluongo ni Karue notere od bura mokale. Oyudo ka piny mar Zambia ma bende jirandewa to the south nosechako bedo kode. Koro ne gikawo prototype mar jo Zambia gikelo ka. Kanobiro to wajumbe nokale. CDF en atamalo 2.5 mar budget ma audited. Ok ni en budget ma higa ni emimiyowa ma audited. Ting'e ni samoro Auditor General bedo gi chien ahinya kaka sani budget ma audit magisetimo en higni 3 mokalo. Tiende ni en higa mar 2021 ga 2022. Koro ma audited no ema sirkal kawo atamalo 2.5 keto e migao kata gulu mar CDF mondo kony 290 constituencies. Kinde machon ne CDF timo tije te nikech ne pok wabedo kod devolution. Koro ka devolution nonyuol ma counties bende odonjo to ne gikawo tije mang'eny machalo mag ngima, health, weche mag pur nodhi, weche mag sports nodhi. Koro iyudo ka CDF nodong' gi weche ma kang'eny to 3 kata 4 kende. Mokwongo en yore mag gero skunde. Mar ariyo en basari kaka ne iwacho. Mar adek dang' obed mana weche mag environment. Kato mar ang'wen gi security. Security ne watiyo machiegni gi chiefe, jolup gi DC kaachiel kod police stations. Bende wanyalo timo negi gimoro. Mana e higa mar 2022 kachakore eka ne wadhi e od bura mwang'ado ni CDF atamalo 40% mar pesa no nyalo dhi ne basari mar puonjo nyithindo. Chon en much lower. Koro kane wakete atamalo 40 no waneno ni mano koro nyalo tiyo e tije mag chulo fees ne nyithindo. Koro modong' koro ng'wenye nikech kako biro cha te ok no dhi tiyo tich mar office. Wan kod jotich matiyo e migao mar National Government CDF ma bende chulo mana gi pesa no motelnegi gi fund accounts manager. Pesa no bende ema iyudo ka timo monitoring and evaluation. Ntiere PMCs, project management committees, magi bende ka girado to pesa ni ema gi ngore wang'gi ema gi ng'iyo. Kaeto nitiere bende madhe mondo dhi otim tijego e skunde, e police stations, ka chief gi mopogore opogore. Nyocha ne watimo sports, to sports ing'eni notere counties. Koro nwachak wagole odwoke ne county duto. Emomiyo tinde ok ine ka thoth MPs timo weche mag gwe opera kata ng'wech kata timo drama mago tije county. Mago koro tije modhi e counties. Emomiyo ka koro governors ema kendo koro timo gi mang'eny ahinya. Koro mane kaka migao mar CDF tiyo. CDF en nyapanla mang'ado kuonde 2. Ka komiti chotiyo kode maber nikech patron chutho en member of parliament. To joma administer e okinyi godhiambo gin komiti motelnegi gi fund accounts manager. Ma constituency ka constituency nigi funds accounts manager. Koro yudo ka seche ma gibagni gi tich to chandruogego te gore kuom MP. Koro ok idogi nikech jomoko mane obedo gi mandate mar timo tijno ok otime e yo makare. Ka gitiyo maber nikech in e patron margi, inyalo dok kaka jopiny ohero nikech gineno ka pesa madhi itiyo negi godo e yo makare. Ere kaka in inyalo